Sama ina member of the international community kamano, tiyudo ka ibedo gi yot mar timo gigi mang'eny. To sama kuri chung kendi ni in kendi, to gigi ok ditim nikech ionge ngufu. Ahinya to pinje kaka mag Afrika ma pod develop gi. Nitiere bargaining power ma in godo ka un pinje 54 to dhi dichiel moloyo ka in idhi kendi. Kata appointment maneno jok monego negi ok ibi yudo. Kamano. Ang'o marito jakom mar AUC manyien ni wacho kanyo ni former ne osomo gik ma osetimo, gik ma nosenge manyo chako somo kendo. Mano singe mano chako somo rati ngeno okawo higa 4 mochako mede kendo higa 4 moro. Te kapok wadhi kanya dwa singo gima je wacho chata ngeni good example en Sahel. Jo anglophone manche nigi military puka inyalo paro ni ECOWAS no suspend. Koro no chuno gi manche gi anos nyocha ni gimbe gidwa loso kaput moro margi mondo giwek gin manyiso ni gimbe giyudo ni chung kendi no ok nyal timo ang'o, ok nyal kelo ber. To ka un kamoro achiel to unyalo negotiate gik mang'eny ka un together than kichung atachiel ni wacho ni idwa timo kendi. Kata wan ing'eni king'iyo kata economic partnership agreement mosebedo kwa yware go East Africa. Ka ni neno ka pinje no temo dhi alone kata Kenya ne watemo. To wadogo mana kendo wacho mana ni wariwre kamoro achiel mondo wanegotiate kamoro achiel. Neno kata mana gine piny DRC kama na yudore cha. Yudore kama koro nyaka koro